So jatend piny William Ruto mondo kaw ting' mowinjore mar neno ni nyinge jogo mawinjore ochuog IEBC opedne jo Kenya mapiyo. Name within the next 1 week the panel, and then the next few months we should have in place an IEBC. When they're impeaching Gachagua, right? They marshaled more than 2/3. They should have marshaled the same to make sure that constitutional amendment was done so that the country will not be in a crisis. Bende obiwo seyo ne tend doho mapachoka ma owacho ni kawa yule tijgi mar konyo chuogo IEBC. Even of the judiciary, the fact they are not even able to move this process forward. So we are calling them out that this is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC. Korka kore, jalup jatend piny Kithure Kindiki to gonyo tol e ng'ut sirikal ka owacho ni duol mar IEBC pok ochuogi nikech jo Kenya moko ne odhi e doho ma ochungo yiero mar joma onego yier commissioners. Kendo omedo ni riwruoge mag buche bende pok ochopo e winjruok mar jogi ma onego bed e duol mar IEBC. But the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. We also want that, those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree. Magiduto timore ka Archbishop mar kanisa mar Anglican mapachoka Jackson Ole Sapit bende orido ne sirikal ni otim mapiyo kendo chuog duol mar yiero mar IEBC mondo kony jo Kenya e yudo dongruok mar siasa magisani ochung' ka owacho ni deko makama biro kelo pek e yiero mar 2027. It is putting the country in great jeopardy and at a high risk because if we don't prepare well for the coming elections of 2027, which is a constitutional mandate that we must have elections after every 5 years, then we shall have a problem managing those elections. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jaluyata piny machon Rigathi Gachagua okone piny owacho mondo kas rekod chenro mar chugo duol matao yiero e pachoka IEBC. Rigathi mane lose kinde alam mano bagi mwiki kar chung'od bura makasarani okone sirikal ni owembalore ne chugo IEBC ni mar deko mar bedo kod duol no biro chocho lai mag yiero mana 2027. Rigathi olero ni ose neno oledi moko ma sirikal temo keto madeko kod loso IEBC. Magitimore mandala manok tok jang'ad bucha Isaac Lenaola mar do maduong' mogik soko sirikal ewi onge maduol mar IEBC e pachokae. Mambo ya IEBC, Senator Medho amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka 2.5. Hakuna IEBC. And people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo Wakenya wakiuliza si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao. Nonro mogol gi kweth jotim nonro ewi kaka itao chenro mag bura kata magod bura motisni mzalendo. Ogolo nonro margi ma igolo higa ka higa. Nonro makoro nyiso jaod bura mafunyula Wilberforce Oundo emosatwake mathoth mogik e od bura ka jaod bura Marongo Paula Buor, Makuria West, Mathias Robi kod Oscar Sudi ma Kapsuret gin emoko kuom jaod bura ma poko ng'amo kata matin e od bura. E wenge makaluo jaod bura maseme James Nyikal emosatwak mathoth mogik bang' twak nyadi 96 kod 4. Bende nonrono lero ni yiero mar jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo kaka jaleg kweth manok e od bura en achiel kuom okenge manokelo mor e od bura. E nonro machiwo ler ewi kaka itao chenro mag od bura, nonro ma itao gi kweth marango chenro ma kamago motisni mzalendo, kama gichiwo e report margi ewi kaka jaod bura osebedo katwak e od bura kuom thuolo mar higa mangima.
Nondo no yango ni jaod bura mafunyula mano yergi otiko mar duond bura mar ODM Wilberforce Oundo Ojambo mosetwaki mathoth mogik e od bura bang' twak nyadi 103. Ilwe gi jaod bura ma Dagoretti North mar ODM Beatrice Elachi mosetwak di 98 nyaka higa chakre. Jaod bura ma Seme James Nyikal mar ODM luwe bang' twak nyadi 94 ka jaod bura ma Kitui Central Makali Mulu mar Wiper mosetwak di 80 kod Aidan Keynan mar duond bura mar Jubilee mosetwak di 41. James Nyikal ma en jaod bura ma Seme ma owuok kaka jaod bura ma Kaluo ma osetwak mathoth mogik osecholo twak mar 4 e od bura kama oting'o loko chike kedo gi kansa, siro twak ewi kaka counties chiwo lesen, twak ewi keto masinde mag satellite mag manyo lwasi kod paro mar chik ma manyo lokruok chal kor lwasi. Nondo ni bende oyango jo od bura mamine ma osetwak mathoth mogik kama oting'o Beatrice Elachi ma Dagoretti North osetwak di 98, Zamzam Chimba ma Mombasa osetwak di 72, Catherine Omanyo ma Busia osetwak di 53, Dorothy Ikiara en jaod bura Mowal osetwak di 38 kod Jane Maina Makirinyaga mosetwak di 37. Jo od bura mar Awere ma osetwak mathoth oting'o Jane Maina Makirinyaga mosetwak di 37, Cynthia Muge Manandi mosetwak di 22, iluwe gi Gitonga Mukunji mar Manyata, Basil Ngui Mayata kod Charles Nguna Mamwingi West duto mosetwak di 20 moro kamoro. Nondo bende oyango jo od bura ma pok ne ong'amo dhog ngang' chuth kama oting'o jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi mar UDA, jaod bura marongo Paula Bur, George Aladwa Mama Kadara, Mohamed Sud Mvita, Kiprono Sero Maburabu, Mathias Robi Makuria West, jaod bura Mowal Joseph Wainaina kod Irene Kasalu Makitui e kin mamoko. Mzalendo bende oyango midhiero moko gwenge ma jaod bura magi omako mose od bura. Karongo kod Kuria onge kod mise motegno mag bero ngima oganda, ywaruok mag lowo kod diero moganda ka bende mwandu mantiere gwenge go ok pog maromre. Bende oyangi jo od bura mose pedho paro mathoth mag chik machalo kaka Didmas Barasa ma osepedho para 4 mag chik, Peter Masara Masuna West osepedho para 3 mag chik, Rahim Daud osepedho para 3, Joyce Kamene paro 3, David Gikaria paro 3, kaito iluwe gi Sabina Shege, Owen Baya kod Geoffrey Ruku duto mosepedho paro mar Mario moro kamoro. Nondo no bende oyango senators mosetwak mathoth mogik e od bura gin kaka Senator Manandi Samson Cherargei mosetwak di 209, Edi Gisheru ma Migori mosetwak di 159, Senator Mawal Tabitha Mutinda mosetwak di 142, Eric Mogeni Manyamira osetwak di 137 kod Senator Mawal Gloria Oruoba mosetwak di 136. Senators mosetwak matin mogik gin Senator Makwale Isa Boy mosetwak di 6 kende, iluwe gi Senator Mawal Betty Batuli mosetwak di 19 kod Shakila Mohamed mosetwak di 22. Mzalendo yango kenge mosekelo mor gi mago mosekelo midhiero ne od bura kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Welo mar jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo kaka jale kweth manok e od bura nokelo mor kendo jiwo tend joma mine e od bura. Kata kamano, nitiere gigo manokelo midhiero e od bura machalo kaka ng'anyo mapek manobagi gi rawere mag Gen Z manochopo nyaka e od bura bang' kadho paro mar chik mar omenda, gino manomiyo jo od bura ringo kawuok e od bura mar reso ngimagi. Mwandu mathoth mag od bura bende nokethi ka mach bende notia kuonde moko e od bura. Jochiw thieth e kaunti ma Migori moting'o nurses, jogo matie laboratory kata clinical officers, mago matie kuonde ma ikawe yedhe osiptal kod mamoko ramo ne gidhi ng'anyo tich chakre tarik 10 mar dweni ka giywak ni sirikal oseremo winjo ywakgi. Jafwambo mar Jojuma lero kwa e kaunti ya Migori, jochiw thieth go wacho ni sirikal oseremo winjo dwaro maggi moriwo mar miyogi okumba makare mar thieth, chwalogi e lemo mamalo mag telo e kin mamoko. Bang' miyo piny owacho ma kaunti Migori 14 kawo chakre tarik 25 mar dwe mar 11 mar higani mondo chopi dwaro margi moting'o chorogi malengas mar tich, medo ndiko jotich e migaono mar thieth kaachiel kod miyogi okumba mar thieth makare. Jochiw thieth e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori nyaka sani pok owinjo ywak margi. Today, as the notice period draws to a close at midnight on Monday, 9th December 2024, we are compelled to announce that all health services in public facilities will be suspended starting on Tuesday morning, 10th of December 2024. E kinde twak margi osiptal maduong' ma Migori, jochiw thiethgi
ka otele ko jagoro maroko ma clinical officers e kaunti ma Migori Maureen Maramba wache piny owacho ma kaunti ma Migori osebedo mana katero gi koni kod koni nyaka ne gichiw notis Mandela 14. It's a decision born out of frustration, exhaustion, and betrayal. We have repeatedly sought dialogue and engaged in negotiations and given room for county government to resolve our grievances. Instead, we have been met with total disregard. Our demands were promotion and redesignation of healthcare workers, and also addressing staff shortages and issue of comprehensive health insurance cover. What do our public health officers per sub-location? We are so few. Prevention is better than cure. Wangni to koro pogore. Wasebedo kaka wan walenga do ngomo kwa dhiye marani o waling ni weche kok ber to wanticha reyo wan wang'anyo. Wangeyo ni dispensaries gin ji achiel, but that's why we are requesting for more nurses to be employed. Jochiw thieth giwacho ni en gima lit ni githiedho ji to gin ka gituo ok nyal yudo thieth makare nikech gionge okuma mar thieth maber. Sini nyalo mi yadh malaria, nyalo mi yadh gini, tinyisi ni yedhe moko bechgi tek, koro mano to insurance ni ok cover. We, the laboratory scientists, most of us have lost their eyesight in the microscope, and we cannot even get the money to go and get the spectacles that cost up to 15,000. Austin Oduor, menja lup jagoro ma clinical officers e Kenya mangima, wanen gima lit ni piny owacho okodeo kata nywandogi e twak madhi nyime pacho kae kautenre kod okuma mar thieth manyien babendo ng'ere kaka SHIF. Kata kineno ka ji biro kato ni wacho ni thiedhogi ni shisha ni tiyo. Shisha ni ok ti nikech jok monego be ni ran shisha ni kata shani osechak bedside line koya malo kuchocho. Jochiw thieth gima Migori wacho ni nok mar jotich e migawo mar thieth bende osemiyogi pek mokalo kakoro gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ondik jochiw thieth mamoko. In the whole county, we have only 34 laboratory technologists employed by the Migori County. In the county referral, you can get only one laboratory staff working in the whole night, covering the whole department. Jotend jochiw thieth gi kaunti ma Migori ochiwo siem ne jochiw thieth moramora ma ibro yude katiyo chakri jariyo matarik 10 mar dweni magichake ng'anyo margi ayange kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Miyo moro ma jahigni 28 nochopo e lwet obila bang' chwoyo monego dichuo ma jaherane e gweng' ma Murng'ia, kaunti ma Siaya. Vivian Akoth wacho ni nochwo gi pala Charlton Obari ma jahigni 35 bang' fwenyo ni en gi jaherane machielo. Kalura gi jalup ruoth ma Murng'ia sublocation Grace Otieno, ringre Charlton no tere kar kano ringre ma Siaya County Referral ka bang'e ne gifweny ni Vivian ochopo e lwet obila ka nonro dhi nyime. Osebedo kodak gi nyako ma girlfriend ne kora okang'eyo gima ne gilaro, but nyako no nyoro ambushe Kose ka nodonje ot osiepne moro nokowe mondo dhi onindi to osiepne nopo ka this girlfriend odonjo. This girlfriend ochopo to dire kando onyise ni wuogna Charlton cannot play me. Koro winjo mana ni but koro en ogoye ngum. Just after ringo taparo ni kosudo chien to neno ka Charlton olwar. Koro gocho ni wuoyi mane gin gi Charlton ni. To penje ni Regan kwani ang'o motimre? Kwani achwoye marach? Chwoye marach. Obe na odich kolungo pikipiki kono to wuoyi ni bende oshughulika but no surrender to the police station e Nyoro gotieno. Message manyalo pass across nyithindo matindo gi. Sama gineno ka ok nyalre, dak ok nyalre, better you leave timany kama chielo. Nego ng'ato is not the solution. Because now Vivian is so young, she's 28 years old, she has a kid, mane depend ni mana kuome en kende. Na oseketho maisha mar nyathineni. Charlton bende was an only child to the mother. Now Charlton be oketho ngimane. Paro mar wako ganda Jo Akamba riwruok mar Mount Kenya kata Gema oyuda kwede kowuok kuom jotelo mag dhoot mar Anzauni mana achiel kuom dhoudi 22 manie bwo oganda Jo Akamba. Giwacho ni winjruogno notim gi ji matin ma oketo dwaro margi owuon nyime ma ok dwaro mar oganda.
Kutenegi jagoro madhot maranzauni Peter Mulingi. Jotelogo wacho ni nyaka kaw pachgi kendo nyisgi ber mar riwruogno dhi kelo ne jopiny kopogore konyo Kalonzo Musyoka ma olap dhoge ndong' ne kom ker e yiero mag 2027. Gimero ni gwenge ma Ukambani osedong' chien e weche mag dongruok kuom thuolo malach ka koro gikwo oganda jo Akamba mondo kik yie donje riwruok mar Gema ma sani oting'o oganda jo Kikuyu e Mbuko Dameru kapok onyisgi ber ma gidhi yudoe. Kata kamano giwacho ni giyie loko pachgi ka oponi olernegi malong'o gik manie riwruogno. Tunaenda kuingia pale kufanya nini? Kama tunaweza elezwa ni kitu gani kinatufanya tuingie pale na tuelezwe vizuri kinagaubaga, basi tutakubaliana na maneno, lakini kwa sasa hivi hatukubaliane na hiyo maneno kabisa. This union with Gema, what does it involve? What is the benefit for the community? Is it just a benefit for an individual? Is it just a benefit for Kalonzo Musyoka to become president in 2027? What about the rest of the community? Until all the entire community is involved in public participation, until we sit as a community and discuss, what are we going to do in Gema? What are we taking in Gema? What are we getting in Gema? Our community has been left behind in terms of development. We need to be engaged on how the community is going to develop. Sirikal okwayo Kenya mondo chul omenda mar hola mar Hustler mondo miyo kony jomoko madwaro be mondo miyo oyud hola makamano. Kolose kaunti ma Vihiga kinde nyasi mar keto ayanga dongruok mag gwenge makono. Jatend migawo mar Saga kod Ohelni Matindo Wycliffe Oparanya nojiwo ber mar bedo kod luor kod ng'eyo makare weche omenda kod hola. Bende nojiwo johala mondo kaw hola mag sirikal mondo konygi e gero ohelni maggi. Kinde mokalo jo Kenya yande ose ewire mchulo hola mag sirikal nyato mag Uwezo kaachiel kod omenda mar Hustler Fund. Pesa unaenda unachukua pesa, unafanyia biashara yako, unapata faida, unarudisha. Sio? Unarudisha kwa sababu tuna mwingine pia ambaye atakuja na atumie hiyo pesa kufanya naye pia afanye biashara yake. Hakuna mahali unaweza kwenda kwa bank na useme nipe pesa ya bank ati niende nifanyie tu mambo yangu na suluhisho nyingine. Hawa wa MSEA, Small Micro and Small Enterprises Authority, hao ndio wanapanga mambo mashinani vile nyinyi mnaweza kufanya biashara. Mambo ya manufacturing, wale vijana wetu wa jua kali, hao ndio sasa watasaidia wewe. Wako kila kaunti. Koromga jonda kaena pako chiko bang sadek marutino chenro eno imore hero kamano kuom ketera mogi TV eno ka mwalimu Faith Mzomo penjo kacha ni tokoro wachula Hustler Fund koso wachul ne udi manego gogonyore. Nyakwar Kadeso to wacho ni Suba South weche gichope yo makare ahinya mora ahinya gi chenro maro imore no Eriko Jijo kantiere kodwa chenro mano mar New Life Ministry mano jadolo Pastor Eriko Jijo kamana ahinya kuom ote magi karbe no kanya Bonfazo Chieng Tienya Masari ya Kisumu osedonje chenro Monica Kumu wacho kachane NT Dubai mora ahinya gi chenro poch gi paka ne Ramogi TV kuom kolone weche gi gikuku magi kendo eyo mowinjore. Query Alata kantika Kamega Moyala wachone miono jachien ne odonje ye Vivian Obed Moss wachone kugongewa ni lazima hero kama na inya query. Bernard Philip wachone NT Luanda Dudi mura hinya gichendo kayo David Nyakwaragus bende wacho kachane ya wendo ukwala mano wuode Nyamrembo hero kama na nyakumke Ramogi TV in bende awiti Jarodi wacho kachane NTere kodwa Giosore Mbata ko Tony Omboko gintiero diko pany Hawala Junior Ntedi Ruby Orphanage kaeto Okoth Nyobart wacho kachane en osedonjo yo makare kod Henry Magadi Senior Coach Rainbow kod Honorable Rolex Wasonga gimora hinya gichena. Eno bende opija jachuma wacho kacha ni entiere kodwa en bende ka entie Nyamasaria kaeto wacho ni weche mag IBC ginoche winjo bende sirikal ng'iyo e yo makare kendo ken gimo winjo bende ni yuare mondo mi okony oganda jo Kenya duto ma osebedo kod geno mondo mi los duol makamano. Engineer Shira kwa kelo nyakwar nyapi kantie Kabondo Suri School wachani Jumapili obedo ne heyo makare kendo Ramogi TV chopo ne geyo mowinjore gin kanyo gi Girton yao Juma
girito yao juma kendo erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV nyapiwa moro ahinya kuom seche duto mabendi chwalo ote magi. Florence Cartel nyisa kacha ni yiero mar commissioners manyien mag IEBC to osebudho adieri. Wacho kanyo ni entiere semedala osedhi chamo Christmas. Kwayone Sirongo FC all the best tugo magintiere go odiochieng'no makiny. Sirongo wan bende wakono hai maber. Vincent Kajomo wacho ni entiere sublocation North Nyakach Ward kaeto wacho kachacha ni en gi jaode Lilian Onyuro, Yvonne Jomo, Siepne Byron giluto iketi Ramogi TV gi min Koli kaya Gemrai sublocation Kajomo family sani giwacho ni jinie Christmas gichokore kendo gino Ramogi TV kata kamano wacho ni government winjo chula IDPs mano hinyore gana 2 nyaka 2 kinde mane lweny nie pacho ka. Wacho ni mokuom gintiere pok oyudo chudo maggi kata wacho ni gidwaro bende mondo oridie piny matin nengo mar ngima masani koro hinyo ganda jo Kenya. Engineer Gilbert Makadika Jakabar wacho ni entiere Kunguru Chemelil Muhoroni wechege chopeyo makare ahinya. Jared Oti bende wacho no kete Ramogi TV ka entie Kabondo. Ano bende Ben Jabul mar Wiko Teng wacho Ramogi TV chopo na gi jaode Quinta Nyawagoma Masakwa Awendo entie kanyo wacho ni gimoro ahinya gi chendo. Chieng'o mwa wacho kacha ni entie Kisumu City kaeto wacho moro ahinya nikech jaod bura ma Kisumu Central Joshua Road bende osebedo katwak e od bura maber. Haya Steve Wanda imbigolo mari kanyo mar Mzalendo mari. Mandela Oniala wacho ni Kibiri Ward oseyuore budho kaka pile gi familia mare kaeto wacho ni Annington Okech, Nyasindo Mabala, Lende Kech, Emilia Molo, Eriko Molo, Washington Obara, Pitalisa Kumu, Mweyo Duma, Elder Dickens sanisa Christmas giwacho ni oganda chokore thothgi kakoro bende gin Ramogi TV. Pastor George Ngonge wacho kacha ni entiere kodwa entiere karachuonyo moro ahinya gi Ramogi TV. Wacho ni mos mago chop ne Bishop Dickson Ojwang, Pastor Elizabeth Okeo, Pastor Dominic Onyango gi Pastor Manen Pastor George Ngonge mar Full Gospel Glow Church Bala Nyasaye gwedho ganda jo Kenya. Koram Ojwang medwalo ote magi na singo kao pacho kae wayuo matin ka waduogo pod wantiere kod mathoth cheno ni mar oimore miyo keke dhi mabor. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole.
Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyakon mga jwang' chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Johala e chiro mar odi e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ywak ewi rochruok mar arita kwe kod medruok e kwand duknigi ma ituro e seche mag otieno nyaka ne kambi mochung' ne keyo stima Kenya Power ng'ad teko stima kata teino makelo ler e chirni dweche 4 mokalo. Ajafom marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero mathoth. Boma matin marodi kopanye ka chud bura ma Homa Bay Town en achiel kuom bombe matindo madongo mapiyo e kaunti ni kaluwore gi chenro mag ohala kod chenro mag dongruok mamoko ma osebedo kadhi e nyime. Kata kamano kuom thuolo ma dweche 4 sani johala marodi ok osebedo gi kwe kendo giywago rochruok mar arita kwe ma obiro nyaka ne Kenya Power ng'ad teyni mosebedo ka kelo ler e chirono kaluwore kod gowi mag bandho sirikand kaunti ka johala wacho ni mudho masane ni e chirono osemiyo jonjore thuolo ma nya otime mag maundu e chirono. Rape case benitie. Jogi ponde mudho to gimako mine to gimayo pesa machiegni nyone ng'ate daraja ne gipondo ne mudho koa loko ka koro miyo gini kelo lal ne johala sani koro chuno mine ni giuso gi sola ma kionge sola tidok dala chien idok dala chon. King'iyo aswekragi kitanda mag aswekragi inya yudo ka ji timo timbe moyiengolo e bwo kitendinigi nikech ang'o taya onge. Joalago wacho ni kuo mag dukni bende sani koro jimbore nikech jomaundu ma kamago tiyo gi mudho masani koro kwako alworano mar kwalo mwandugi kendo chunogi mondo gilor kuondegi mag ohala kapok mudho donjo mar geng'o jomaundu mosebedo ka monjogi. Akwayo sirikal mondo okonywa gichulnwa taya. En mudho makati iwuok idhi mana ot. Tiwuotho gi ng'ato bathi to kare ng'ani madhi mayi wang'ayo to kinyal ng'eyo. Wadonjo e chiro kata kwadhi seche mwakeno imawa kes matin wanwang'o sebedo maonge taya madhi dweche 4 gimomiyo no be wakia. Puro dukni wakwa sedhi dal nwanga gima samoro ni kawo no tur mokaw jobetewa makata midino negi wang'ayo nitie. Bende giywago chido mar chiro kaluwore gi yugi masani koro biore kar puko taka manie chirono ka giwacho ni pone ywak margi ok owinji e thuolo mar juma achiel mabiro to biro chunogi mondo giwe golo osuru ne sirikand kaunti. Rodi olil saida kendo rodi dum mang'eny. Wadwa kwayo mondo konywa e ler mar rodi dum ma serious. Wadwaro konyruok e yor ler mar rodi. Jotich ondiki maywecho to giywecho to giolo kata tok jow taka. Taka ne mamo wacho ni gari biro every week to choko taka. Pok waneno gari week mano wachi. Taka inyowa kacha miyowa tuoche. Rodi kama wane nyaka gi jotend jo health ging'i taka cha mondo giwuo mondo wang'i kaka taka cha wuok. Wachno wan kaka johala mar rodi wachiwo juma achiel ni kako losnwa gige waduto ok wadhi juogo. Jalup ruoth marodi wacho ni onge mateni mag ler e chirono osemiyo johala mathoth owito mwandugi kata kamano ni ogolo sim ne jomaundu masani koro kawo thuolo mar ma johala e chirono. En adieri ni sani endi osekawo muda mang'eny kapok wabedo gi street lights kendo osekelo midhiero maduong' kaluwore gi security. En adieri ni waseyudo cases ni nitiere jomoko achudhe moko mayune ji e kor yo sautieno sana ne minewa moa chiro. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mond liete ma ogenya okwedo lwenje mag kit chwech magikale gwengo kod Kenya mangima ka gilose kinde romo mano obak kod riwruok mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya gikoni thoth gi sando kod anyuola kendo itweyo kod chike mapek e kinde mantiere katiba mowinjo bed ni rito ngimagi. Kaka yuthe monilero no aromono ma biro e ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech pacho kae koro olero it mine mathoth ma osewito joutegi. Imagine a chief wacho no chiliel en puodho mipuro go kwer yoyot. Magi gin moko kuom weche malit ma mond liete ya uchunygi kendo ng'ogo oko
E kinde romo mane obak kod riwruok mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya, Ukwala e kaunti ma Siaya. Ok budhi bang' tho mar chuogi. Thothgi koni e kind lit, irundogi kendo ichunogi kod ting' mar nego joutegi. Chakre kama sama chuo wothoe, sama chuo pod ni muchari. Kanye miwinjo ni wacho ni inego chuori, sama pod chuori ni muchari no, emi maye nyaka giki. Ka giki pod ni ka sama body pod ni muchari, ka dichuo tho tiwacho no dhako emonego. To dhako kotho to ng'ama nego ga. Nikech nyako kotho ing'e ni jonyuol ne bende ywage. Wuow kotho jonyuol ne bende ywage ni ng'ane onego. Lwenjegi chopo nyaka e kinde ma ichunogi gi terruok kod chuo ma chunygi ok orwako. Weche jalokre e sechegi nikech koro nitie gik mang'eny monego gitim. Achiel kuomgi en ter miteri ka ok iyiero kata ok ihero ichuni kode. Koro lokore lweny ma koro kendo target ng'at mama ni eri. Samuri nyalo beti dala kaka ini chiliel ni bet tigo bura piny pango buche. Ini wegan bura ni samore en gima dhi konyo gima ni to kara bura ni en gamna ni nyisinu fundgi. Iwinjo gamna ni nyisinu fundgi kimondo iya e dala ni. Kata bed ni lwenjegi osebedo kadok chien, ywak nitie ni jok ma ochung' ne chike pachoka osebedo kambe kotole kedo kodgi. Wa push kata wadhir sirikal mamarwa kaachiel kod structures magi mondo gihakikisha ni ratiro mag joma mar mon liete orang kabisa. Nitie fuok moko isakre community marwa nikech pod leaders are not pod ok gichiw yo makare ma krana videos ginyalo report o cases. Higani mine ma onego kod chuo mathoth ne gin joheragi obedo mang'eny kendo ripod obila ma tarik 30 dwe mar 10 ne oyango ni mine ma onegi e higani gin 97, gino mane ochuno jatend piny mondo mi ogol omenda mar timo kampen mathiro lwenje mag kit chwech e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Lakteche mawuok Afrika oyango ni kwan mar joma mine man kod tuo mar rem mapek mar ich makecho e kinde ria kata endometriosis medre ahinya te pachoka. Lakteche go maelo osero maduong' mano bagi kaunti ma Kirinyaga wacho ni ochopo kinde nyaka koro gitim puonj ne lakteche mondo giyud lony e thieth ne jotuo ma kamago. Tuoni manyalo chakore e kinde ria ma okwongo mar nyathi manyako nyaka chop kinde ma ok oyudie ria, thieth mare malong'o pok oyangore e pachoka. Thoth jotuo kinde ma thoth itimonegi bero ka thoth gi bende chwe ma onge nyithindo. We know that in the Western world, the prevalence of endometriosis is 10%. So 1 out of 10 women will suffer from endometriosis. That data, we don't have it in Africa. And the reason why we don't have this data in Africa is because we have not done our duty as scientists to do enough research for endometriosis. Endometriosis can affect any part of the body, but commonly we see endometriosis affect structures that are around the uterus. So it can affect the ovaries, it can affect the fallopian tubes, and it can also infiltrate the uterus. But in some cases, we have seen where endometriosis is affecting the intestines or the bowels, it's affecting the bladder, and in some cases, it's affecting the diaphragm. Now, luckily enough, is in our setup, and I would really say, I think in the region, we have been able to attain sufficient skill to address all these conditions. And I would really say that we have been the first to offer care for endometriosis, especially the diaphragmatic endometriosis. We came to join Dr. John Njagi, who is a known person in the continent when it comes to minimal access surgery. So we came to join, see what he's doing, and acquire some skills so we can go back to our country and also help our women. The government needs to invest in it, not only in Kenya, government in even my own country. Kanyo mwaka wa yu marario nyakoro mgajua singo kaopachanya no kanyo ute mara Aleshi from Yugis wachoni entie kodwa gijodala gigisi chopo chamo Christmas mora hinya gichendo ni mar oimore
Kaeto bende aneno kanyo ote mar Ami Onyango. Ami wacho ni Bomet weche gi chope yo makare. Ken Msafi mana upcoming jafwambo mar Yenga Ulore osemole chopo yo makare. Gin gidage Nyasumba gimora ahinya gi chenro mosdani kanyo Ken. Ano Emmanuel Obanda mano wuodo Bwede Ligega. Ntiere kodwa e chenro entie Nakuru. Habaja Joseph Ochieng wuodo Kiro Base. Kete manera Mogi TV ka ntiere Rieda Siaya. Kaeto binano kanyo ote mar Oginga Francis mano wuod Marindi Kanyada. Ntiere Homa Bay County. Wuon Giogengo Rinda kod min gi Melda Oginga kan tiere Marindi Kanyada Homa Bay. Wacho no kao mos ahinya kaachiel gi mino sula mar Olasi Kaler gimora ahinya gi chenro. Ano kanyo ote mar Gideon Midega mano jakom Gideon Midega Nyakwador kawuodo Yao Mogango. Ntiere Kisumu wacho ni owuoro ni kare nitie jood bura ma ok nyal kata wuoye od bura. Wacho ni kotamo gi to kare giduog dala giduog pacho. Pasa Juma Orundu wacho kacha ni entie kodwa en bende jana maus ngegane ni kacha entie Sori Karungu wacho ni kete Ramogi TV odhiambo makawuono kare maneno kanyo ote mar Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard gi ntiere gwenge mag Migori County kaachiel gi Mwali erokamano ahinya gi Mikaya wacho ni gimoro ahinya gi chenro odhiambo makare erokamano ahinya. Neno kanyo ote kanyo moora gi Mili Ntieriat wachore nyathine luongo ni Joy kod Tristian gi min gi mantie Kaonje Village wacho ni okao mos kaeto John Waria wacho kacha ne jonyakach duto okao mos mage omora ahinya gi chenro yo matinyo kon nyakra kama kwa duogo wantiere gi Masako It Mikelo gi Walter Nyambage yo makare ahinya kikidhi mabor pod wantiere kae gi mathoth Ramogi TV. Alright, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Isani anasai kramar bedo jaherani. Kibiro kaita nabiro wacho ni kaka heri. Mama nane wacho naga samoro Nyasaye nyalo duoki. To nitie dichieng' moro achiel ma Nyasachwa milamoga pile biro duoko lemoni kaka en idwaro. Anabiro tero ote mochiwore kae gi teka polis nikech dhako makite rach ne wuondore ga nober ahinya samo biro limo nyithindogi. Ing'eni mayo an gi param ratiro manomiwa tok mana wan nyaka jonyuol initimo kama nang'o seher. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa.
Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakurom Gajuang bende ni winjo masako iti jumane josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche moko mamit kendo makelo nyiero del nyalo jony kendo dwaro ni iruae kata iruae ng'ede wawinjie ma ochokni kod Walter Nyambaga masako iti kawuono. Josiaya penjo moro nika. Kadi chuotho tiwacho ni dhako emonego. To dhako kotho to ng'ama negoga? Ala? Iwacho nang'o? Kadi chuotho tiwacho ni dhako emonego. To dhako kotho to ng'ama negoga? To chiliel to en ang'owa? Imagine chief. Wacho ni chiliel en puodho mipuro gi kwer yoyote. Mano no wach na nawuon. Ni en ang'o? Puodho mipuro gi kwer yoyote. Wolololololo. Mano doko wach. Puodho ka puro puodho kuome bino geng'a. Baba Raila Amolo Odinga. Webe handi. Miwa kitendawili moro. Tendawili. Tega. Tendawili. Tega ya Yagwambo. Mari ni tek. Mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Ni donge otegu moro nodi. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Well, okay. Wanga. Iwinjo ni ng'ato fiko ume e boma ka. Nimeona Gachagua analialia hapa town. Anafanya nini? Analialia hapa town. Ni ndalo moko nolao jakom 1 hour. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba. To sani machozi piwange bet nade. Ukifukuzwa kidogo na viti namna hii unaanza kulia machozi. Junet, awinjo ni oselawi 1 hour. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia Junet kwa koso dhogi ema okelo ni ajema. Kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Nwane. Bana mdomo ni yangu. Sifuna, to in bende in kod dhogi. The good thing with mouth is that all of us have them. You have a mouth, I also have a mouth. Jo, awinjo ni ng'ato ka ng'ato nigi dhoge. To in be in kod mari. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma. Junet, ndalo moko ne okisirga Ruto. Para cheza na sisi wewe. Unatisha nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? To sani chalo nade Wood Suna East. Hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Yamo jaloko. Anyway, Jatend piny. Jomoko gosiboin kendo gipinga dani. Wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wafanya kitu gani? Yawa. Tudonge ok gidware. Alafu kuna watu wanaongea hapo, tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. Manora tichgi. Ndege donge begi idho kuro. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. To Ruto. Wachane wach pepo mbaya cha. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Nyaka sadaka. Hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Weche gitek wewa olwer. To Lusaka donge nyitero moko ni jodolo. Bishop amesema hata rudisha hii. Jatelo to okewewa kod singo moro mar gach okolo. The Standard Gauge Railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda and to DRC. Ala? Iwacho nang'o? The Standard Gauge Railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda and to DRC. Wacha nilie kwanza. Ui!
Ruth Odinga nyaka mami. Ka jirani diemo jaode, to watim nang'o? Kikange nichopo Kisumu, tineno ka jirani goyo jaode. Odiemo nyamina nega. Tiko libera bela ni menyango ni benyo chano waka hero ka keto lipstick we mna dishuo diema. Konye! To ka nyathi jirani okalo tong', Nyathi jirani timo gik maricho godiochieng' ka wuon yudi tich to ka wuoyi moro matino soe ot piko ni mano wachgi kata komako ich tang'ono jogo sungre na ni gin go kony nyathi jirani no. awinjo ni in kod ote ne jok matuo be. Weneno ng'ato kata kipande nga yaki didi kuode konya. Kinyalo konye mondo dhi oyud thieth. Mago ema Sako It kod Walter Nyambaga. Kronga jang bang mano akaw yo matin kendo deka wacho ni Kalonzo Musyoka emukero dhano test record court cases to sani ogo koko molo jiduto kaeto wacho ni all parties osekalo joge e committee mag NADCO. Kalonzo golweche court mano ote mar Odeka. Nano Eric Nyakwarso wacho ni Nakuru City entie kodwa kachiel gi Lisho Odhiambo. Nano bende wuode Nyamalo kantie Kisumu City. Elijah Otieno wacho ni en wuod Nyasemera Mogitivi neno yo makare kaeto wacho ni entiere dala mar Miari ya Sembo. Kaeto wacho kachicha nigin gi Steve gite wacho ni men gi Benta Umanya Idho bende entiere kacha kodo. Ahmed Captain wacho ni men Peter kawuok di Ruma wacho gichopo ne yo makare gi jaode Beryl wacho no mora ahinya gi chenro kaeto wacho ne gintiere Migori gikwayo mondo county government ma Migori okony gi pi mondo giyud pi maler mar modho kaka oganda e county no. Eno kanyo jadolo Bishop Gordon Odongo wacho ni gintiere kodwa e chenro machiegni. Bishop oyo matinya kod mga juang maeno imore kikidhi mabor. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka lock commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E kinde nyasini, joot gin jok madongo e ngimawa, kata ka ok wan kare gi jomoko. Ka ok inyal miyo mama kwe, ibiro pak, you'll pak. To kendo ibiro wuok dalane. Min manigi gombo mar bedo gi Christmas maber, to wuode ok miye thuolo mayot. An wuoyi wadwa dak control, an Gen Z. Yawa ng'ama nokelo wach mar Gen Z ni. Era to nyaka bedie kamoro. Be in gi ng'ati moro midwaro tero dala e Christmas ni? Kaponi onge ot dala, temate Christmas, imed kragiod lu. E kinde nyasi mag Christmas, pek moko mane ok wapar nyalo biro, to mano kik monwa bedo mamor. Skuku mabiro ni nyaka bidala ba cham gweno. Ne chuny mar mula, mana e Winam Cinema,
Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiegni kendo nyakor mga jong wang'yo mago mag tuke. Hussein Mohamed noyier kaka jakom riwruok matadhula pachoka yiero mano bagi alap Makasorani Gymnasium. Jafwambo James Opono noyore yiero no mano bedo gi lokruok mathoth kowuok kuom jochung' kod kom mar FKF kendo miyowa report machal kodno. Okinyi mar saa 3 jokanyo mag riwruok matayo tuke adhula FKF chopo kar rombgi. Yiero en mar jakom kaachiel gi kuku matayo riwruogno mar FKF. Security, please. Arita nyoni malo, arita manyo jiw gi obila manigi bunde kod runge. Yiero gikone nyo chakore ka jakom manyien Hussein Mohamed gi jalupne McDonald Mariga nokao telo. E round mokwongo jalochne okoyudre achiel kachiel bang' Hussein Mohamed yudo kura 42, Doris Petra yudo kura 31, Barry Otieno kura 10, Cleophas Shimanyula kura 4, Sami Kempes Oweno kura 2, Tom Alila kura 1, ka jagoro maduong' e klab mar Gor Mahia Sami Ochola nowuok gi lwete nono ranyisi ni kata klab mare ne okomiye kura. Chris Amimo bende nowuok hach. Round mar 2 noluongi e kind Hussein Mohamed, Doris Petra gi Barry Otieno ka thuolo ne odong' ne jochung' mondo oser ombulu. I gave it my all, but it wasn't enough. I hereby concede to Hussein Mohamed. Doris Petra nochung' kendo lando ni ogo bade piny dakika machuok toke. It has been an honor to serve as GS of FKF and also try and run for the position of FKF president. Unfortunately, this time we were not lucky, but you never know. I want to concede officially and congratulate Hussein Mohamed. Barry Otieno bende lwete nobedo mapek kendo wuok e ng'wech ka thuolo nodong' mana ne Hussein Mohamed. Bango e kura e round mar 2 Hussein Mohamed ne oyier kaka jakom manyien gi kura 67. Mariga and myself, I think we have over the last 20 years in our careers, him as a footballer and myself as an administrator, we have a proven track record. I mean, our history is open to everybody to research, and I can assure you that we intend to carry on in the same spirit to bring glory and to bring prosperity to this particular sport in the country. Adita mar Hussein osepong' kama thoth rite e apisi. Maduong' en timo ikruok tuke mag CHAN mibiro bagi higa manyien kapok ikruok bende chakore motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. I'm very confident that the government is committed, that my team will move with speed also to ensure that the preparations are put in place early enough. Of course, we will be reaching out immediately to the Cabinet Secretary and to other stakeholders as well, potential partners, on how we can ensure that we are not caught up in a crisis in regards to the preparation of the big events and tournaments that are coming up. Jokanyo e kuku mar FKF bende noyiero odiechieng'no manyoro. Collins Kale noyier jakanyo gwenge Manyanza, Caleb Amwai Western, Gabriel Mugendi Coast, Daniel Shikanda Nairobi, Mohamed Dabara North Eastern, jakom club mar Murang'a Seal Robert Masharia Central, Charles Njoka Eastern, Peter Kamau Lower Eastern, Bernard Lagat Upper Rift, Violet Kerubo Momanyi noyier kaka woman rep. For today was a very good day for the team that we thought that they were really pushing for it, Hussein Mariga team. So first of all, it's congratulations to them. It's a great job. And that's also a new hope for the football family. So personally, I'm also very excited because sometimes when you have a change, because we have seen what the other guys did, they did their part, but there's always something for more development. Loch mar Hussein kelo lokruok e telo mar FKF bang' jakom machon Nick Mwendwa tayo riwruogno kuom higni 9. Yiero orumo ka Hussein Mohamed oyier kaka jakom mabiro tayo riwruok mar adhula FKF pacho kae ka ting' maduong' ma en go en chano tuke mag CHAN mibiro bagi higa manyien e pacho ka. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Tim mar yawuoyi mar Unga FC obedo joloch mag tuke mag Angola Super Cup e tielo mokwongo. Tuke mane obagi e skul primar ma Koduogo moyudre Kanyamwa Kosewe e kaunti ma Homa Bay bang' rodho tim mar Rangenya gol achiel kuom Lingthi. Joloch go koro rito timbe mamoko 12 mabiro yudo tiko marakore piem monywando wuodno mangima mibiro bagi alap mapala. Tuke mamoko mag Angola Super Cup chakore ayanga tich adek mar jumani alap makuoyo kod ngware. E kinde po mar tuke go chieng' tich abich juma mokalo jasirituego Victor Angola nyocha oyango ni gitiyo kod thuolono e manyo kendo tego talanta mar rawere e kor gwenge ma kono. Kanyo moteke chenro ni mar oimore nyakwarom Gajwang' nanoka onyango Favor Joel wachone wach mundire no obedo ne malita ahinya mundlie to winjo bed ne irito Nyasaye mondo mi okonygi mano ngonga entia wendo Migori Robinson Onyango Migeni wachono mora ahinya London is always blue weche masako it mate na yadua Lindsay Lydia neni kachain benderi kuchien kantie Sindo Mwalo kachele Collins Samist kantie Dol Kodera Engineer Lazaro Kanyambo wachon kanyone Edwin Sifuna were kod Pierce Manono nyaka koro parne ni party secgen attacking members of his party publicly kamano kelo confusion kabisa ODM for employ one party spokesperson mano pach engineer Lazaro Kanyambo kacha kono ja inalo kanyo ka otemara Wycliffe Jones gi Brandon Wamboga gi mora hinya gi chero in kitara mo gi TV miro otemagi kata ko kwaso mokin karuoto rito wa in bino riti marom kendo chenro mamoko thoth Hello, reporter mago duto mosebedo kanno ni weche gi chupni o makare no osebedo kacha gi Ken Munga e newsroom kacha kato tuka osebedo gi loko wesono chuka kachiel gi wuod mwalimu Hilary Mano Philip Ochieng kachiel gi Lange giwacho ni makare nyinga Lydia Hukeyo. Horut masana.